Nakuru, Mombasa, Homa Bay, Nyamira, kanyakla kod county man ma West Pokot. Koro gima timore kama e gini nyithindo manyiri nyalo bet mang'eny e counties gi nikech kaka Wajia counties mikwanogo, those are pastoral counties. Most of the boys fall out of the way. Iwinja Sharon. Koro nyithindo go chop kate form 4. Koro yudo nyiri emidhiro. Nyiri emadhi e school. To gidhi e school to ka gichopo form 4, gibe gilale koriamo because of early teenage pregnancies, nikech early marriages matimore. Koro yudo counties kaka wabiro Kisumo ka. Ineno ka nyithindo ijiwo gi school. Ineno nyithindo ma wuoyi jiwore gi school nikech sache moko that is the only option they have. Lakini nyithindo gin nyithindo. Kik wang'e ni mae nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako. Nyithindo duto onego som. Especially nyathi ma nyako kawuono. Nyathi ma nyako kokoriwore gi school maber. Onge dichuo madwa kendi gi lweti nono. Economy masani kila ng'ato kero gimore mesa. And if you can't discuss something on the table, then you are just a follower. Kate marriage. Kata kuadhi kate mbalariany. Sani onge ni mae miyo, mae dichuo. Waduto wadhi mbele nikech gima nitie obwongowa. Gi experience mantiego, gi exposure mantierego. To onge gima mi exposure molo education. Erokamano ahinya. To gisani makoro jopuonjre rito riwore kod mbalariany kanyakla kod kuonde tiegruok mopogore opogore moriwo nyaka TVET. Seduoko